Motelo ne mine e county nendo ma Homa Bay mi kae Gladys Wanga sani koro wacho ni ber mar mondo mi koro jogo koma mine omi thuolo maber mar bende sero ombulu kaka jogo koma chuo kane olose gwenge go eko mag Karachuonyo kama bende koro ne osidhe kaka ng'anendo ma bende gidwa mondo mi odhi ochung kaka governor manendo ma Homa Bay. Gladys Wanga ne owacho ni koro ber ma mondo mi joma mine bende omi thuolo nendo ma bende ginyalo chopo kuonde go eko ma bende tulo nyalo betie e kinde ka kinde ka wacho joma mine gin jogo eko mang'aw kendo gin joma samoro inyalo tigo gi yore go mag maundu mondo mi gistoire ombulu e yonendo ma owinjore. Ukikompea na wale viongozi kina baba, kwa sababu ukienda pande hii wanasema usikuje mahali ambayo umeolewa, enda mahali ambayo ulizaliwa. Ukienda mahali ambayo ulizaliwa, unaambiwa toka mahali ulizaliwa, urudi mahali ambayo umeolewa. Hiyo kwa sababu leo niko na furaha sana, kwa sababu jamii yangu ya hapa Karabondi na Karachuonyo nzima na Kakdimu kule kwa jamii ya mzee yangu wamekuja pamoja kusema ya kwamba mimi ni wao, mimi ni mtoto wao, watanishikilia, wataenda na mimi mbele, watanitembeza na kila wakati watasimama na mimi. Kwa sababu watu kiboko goreki jibu watu